Mararita Raymond Omollo okoni sirkal dhi daro familia masani ojote skunde ma opogore e kaunti ma Homa Bay mar chiwo thuolo ne jopuonjre donjo e skul juma manyien. Omollo okoni giseketo chenro makare mar daro familia go kendo tero gi kuonde makoro gidhi temo jote kanyakla kod chwalo ne gi kony ma opogore. Skunde adek ma gin skund primary ma Osodo, skund primary ma Kobuya kod skund secondary ma Osodo maduto nitiere kar chung' od bura ma Karachuonyo e skunde masani familia go ojote. In the county of Homa Bay, we have our colleagues who are still in camps, and we continue to provide food and non-food supplies so that they can regain their livelihoods in the way that is expected. And with the expected opening or reopening of schools on Monday, we'll have to move at least one or two of the camps in Homa Bay County outside the school so that then the school program can go on uninterrupted.